Jaod bura ma county ma Kisumu Ruth Odinga osingo tiyo machiegni gi rowere mag Gen Z e county no ikedo gi lwenje mag kit chwech kod nek mag wakeini anyato kuonde tiegruok kama osingo chuogo centers mag konyo jogo moserocho ratechgi. Kane oloso e kinde romo mano bagi ka tiegruok mag tije lwedo mar NITA e boma ma Kisumu, Ruth Odinga owacho ni lwenje mag kit chwech en gima osebedo midhiero maduong' e pacho ka kosiro dwaro ma jatend piny William Ruto mar chako lwenje kedo gi midhiero no e kor gwenge ma Thurka. Owacho ni kuonde tiegruok mag TVET nyalo bedo kuonde nyayo lwenje mag kit chwech. Kata kamano bende nyalo ti kodgi maber mar kedo gi lwenje go. Ka onywando joma tindo bende oyango ni apisi mare oikore mar kawo paro malew mag rowere e neno ni oyud duoko mosiko mar kedo gi lwenje mag kit chwech kod nek mag wakeini. And femicide, at this point, then when you're older, there's no way you can be able to support. And some of the issues that we are going to have, like on gender-based violence, with you, your generation, once you know what we said here, you'll pass it on to your sisters, you'll pass it on to your fathers, even those of you who are here, who sees your father beating your mother, or the other way around. Even mothers beat fathers. It is not only fathers that beat mothers. And that's why, as my manager said here, we should also involve men a lot in this femicide and gender-based violence issues, just as equally we involve the women. It's important for you to know that the buck stops with each and every one of us in the community. Because if a daughter today falls pregnant, for instance, it's not just a problem for that family. This has an effect for all of us, and I'm just here to urge you, girls, know what it means to, when you are being put in a compromising situation. It's now upon us to report each and every case. Don't say that you fear that how people are going to view you. It doesn't matter what people say is behind you. It matters who you are.